inashughulikia mama na inashughulikia mwanafunzi. Yorok podomako sirikal mamalo kod sirikande county ipok mag omenda mag kaontis kamariwruok mag gavanas onyorore ni piny owacho winjore ochwalnegi omenda maromo bilion 450 kaka pok ka sirikal mamalo to ochung'e bilion 398 mag iko omenda 2024-2025. Walter Nyambaga nitiere kod ler mathoth. E kinde romo mar migepe mag piny owacho mamenyo bajet kod ochumi monywando riwruok mar gavanas midendo gi kisungu ni IBEC kar jot mar jalup jatend piny Rigathi Gachagua karene boma Nairobi. Your Excellency, all protocol. Romo mar riwruok mar gavanas chalo kagima ni opogore paro kod sirikal mamalo madwaro ni mondo ochwalne sirikand kaunti pok mar omenda maromo bilion 398 to gavanas to nyonre ni nyaka giyud mana bilion 425 e bajet mar iko omenda 2024 2025. Mwaka jana tulipata bilioni 385 ambazo tulizichukua shingo upande. Hatukufurahia lakini tulichukua tu kwa sababu ilitubidi kuchukua. Dul muchung ne ngingo pok mag omenda mag county CRA. Toko ni county so winjore yudo pok mar omenda maromo bilion 391. Paro mogwinyore kod governors kanyakla kod sirikal mamalo. Tunapendekeza na tunaitisha na tunasema kama counties bilioni 450 ndizo zinatosha ili tukaweza kuendeleza kazi za county pasipo na shida nyingi. Kata kamano, jalup jatend piny Rigathi Gachagua to koni sirikal timo duto manyalore mar neno ni omenda mag counties ochope wang' sa mar chwalo tije kabende okone counties mondo mi otiekre kod gope mapok ochul. We wish to emphasize our commitment to the timely disbursement of funds to counties. We are nearly up to the date for December 2023. Despite this, I strongly urge you to fast-track payments of pending bills. Governors to koni pod gibiro dhio nyime kod piro piny owacho mondo med gi omenda mabiro miyo gi thuolo mar ndiko kata jopuonjre mag nurseries kota chenro mamoko e counties. Yule mwananchi mmoja ndiye tunamsukuma hadi anainua mikono. County inamuitisha fedha hizi, serikali kuu yamuitisha fedha hii, kuna ushuru, kuna kwa hivyo tuseme wakati wa kuitisha own source revenue ni sharti serikali yoyote ile ikaweza kufanya kitu ambacho tunaita balancing. Tunasema hivi ambalo ni pendekezo, najua haliwezi likapendwa lakini ni lazima tuliseme. Itabidi itafika wakati tunaangalia wafanyikazi katika county, ushuru wanaotozwa, na basi tukachukua kiwango cha zile pesa na serikali kuu ikachukua kiwango kingine. It might be controversial lakini hiyo ndio njia tutakayoenda. Yorok mapek pod mienjo e kind piny owacho mar county kod sirikal mamalo e wi pok mar omenda ma sirikal county dwani mondo piny owacho mamalo chwalnegi omenda machopo bilion 450 mopogore gi dwach sirikal mamalo. Ma nyalo kelo ywaruok mathoth ka counties oluwo ni moko kuom tije pod oninde buya nikech onge mar pesa noendo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Migawo mochung'ne weche mag jotich kod rito joma ng'awe pacho ka